energy ber ka onego temo miyo koro nyaka koro jogi wuoge Wandayi. Minister mar energy en ng'a e Kenya ka? Wandayi. Iwinjo. Koro ere kaka wanyalo chopo ir Wandayi mondo mi ng'ato dhi okuodhne kata ite kaka ji te ok nyal winjo wach no. Jinyore bwana. Jinyore bwana. Ere kaka predator energy drink man siling niche pra. Obiro ka energy no biro ka 40. Azam ne 40. Ne bwana sani kata mana predator gi Popley. Otelo Abiriyo machogi nyono eti. Okalo nyaka soda, imagine. Ere kaka this to beche ni malo. To ni soda to ng'eny moinge. That's it. That is the question. Iwinjo penjo ila. The only solution. Opio Wandayi. Minister mar energy. Mar energy drink. Owuon energy jo energy drink. Ka ginya duoko bei. Duoko bei piny. Koso kel kata mana. Wagomba kama makata ko Opio Wandayi no winjo. To to ngufuru mana ruma. Kata bed manager energy.